Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Omosinio yaure nya kora mga juango kinyiri market kod Manyien kinyi macheng tarika par kod chiko dwenwero mara deki gaganario kod prario kod auchel and Thursday. Yes. TBT. Meno paroka nyomu kama nene. Throwback Thursday. Yes. Okiniri market kod Manyien wasemo loka modu miwachak pangoni magoma bedo timre gwenge wakanyakla koda pinje gwe koma oko kaka pinyoru gimotimore koni kod kocha tunge piny Kenya nyakod mga juang yude mane Color TV kaendi ilungan just Sadoya Woodseme kachil kodaka an Brenda Genyo anyasubanana wan kod geno ni ruma ber kamoro mondo mintinya kod mga juang mondo mwachak kod weche manyien mabendo timore pacho kaendi kod gwenge maoko wago weche kendo waringo nyake county ma Busia kama report koro yango jatend piny owacho pacho kaendi migosi William Samoei Ruto koten kod kweth mag jodito mamoko koro ne odhi nyime kod chenro margi mag chwalo weche go mag dongruok e gwenge ko mag Busia kabede ne ge singo mar yaw kanyo nero mar go adhula kata stadium matingo kwano oganda moktin 10,000 e gwenge ko makono. Jatend piny owacho bende ne osingo chako kendo ne ochako chenro mar gero utego eko manengo gi oredhre piny kata affordable housing ka okang' wabiro neno ni oganda jo Kenya mabende wuke gwenge ko ma Busia oyudo nyandho mag utego eko maber mabende ginyalo daki kata ginyalo jote kod johera gi nyakwara mga juang kinde limbe market kod mano siasa mapacho kaendi be ne okodong' chien achiel kachiel producer mara nyisa ni to weche ne chalo nade gwenge go ma Busia Brenda. Yes. Jatend piny Kenya Laktar William Ruto odhi nyime gi chenro mag limbe mage gwengego mag Western Kenya kama kawuono ne osidho ayanga gedo mag udigo manengo gini piny mong'ere kaka Nangina Affordable Housing Project e kaunti no Mabusia. Laktar William Ruto oyango ni chenro no dhi muonyo omenda maromo bilion 13. Munasema niunganishe taifa letu la Kenya jameni. Si tulikubaliana tuache siasa ya ubaguzi. Tukaunganisha Kenya kwanza UDA pamoja na ODM. Tukatengeneza serikali ya broad based. Si leo mimi nafanya kazi na mheshimiwa ndugu yangu hapa Otuoma na viongozi wa hapa. Hata kama tumechaguliwa chama tofauti, sisi wote ni viongozi na hawa wananchi wametupatia nafasi ya uongozi, tupange mambo ya maendeleo yao ndio Kenya iweze kubadilika. Mimi nawauliza jameni, mkubali tuungane, tushirikiane, tuwe na nguvu, tuende Kenya pamoja. Watu wa Busia mnaniambiaje? Mnasema tuungane, tushirikiane, tufanye affordable housing, tujenge masoko, niunganishe stima, nijenge barabara, Kenya iungane. Mnasema tuungane kwa sababu umoja ni nguvu. Hebu nione wala anasema tuungane, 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 tuungane. Wa hivyo nyinyi watu wa Busia mnasemaje? Ati Busia mnasemaje? Ati Busia mnasemaje? Hebu nione watu wa tutam. Laktar William Ruto bende osidho gedo mar alap tuke no Mabusia madhi muonyo omenda maromo milion 900 kendo biro tingo ji maromo 10,000. Na leo tena nimefika hapa Busia kwa sababu vile najenga stadium kubwa Nairobi, pia nimekuja kuanzisha ujenzi wa stadium ya hapa Busia. Ama namna gani my friends? Ile stadium kubwa mimi najenga Nairobi, ile ya Talanta itakayoitwa Raila Odinga. Sasa nimekuja kujenga stadium mpya hapa Busia. Hii stadium yenu itakuwa 10,000 seater stadium. Nimewapatia pesa ya serikali milioni 900 na hiyo stadium itakabilika kabla ya Disemba. Sijui kama tunaelewana my friends. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Laktar William Ruto bende okwedo malich mokalo
Jotelo go manie kwetho makwedo piny owacho ma oyango ni goyo siasa machon mag pogo jopiny ka oyango ni obiro neno ni ogologi oko kendo oyombogi e yiero maduong' mabiro. Ker Ruto bende okwayo jopiny mondo mi oriwre kanyakla mar neno ni dongruok ochopo e gwenge duto. Tuendelee ama tuendelee? Mumeshawahi kuona kazi kubwa kama hii inaendelea Kenya hii? Nisukume ama nisisukume? Kabisa iende mbele. Na wale wananipigia kelele ni wanyoroshe. Nitawanyorosha mbaya sana. Ama namna gani bwana? Hata wanajaribu kuniletea mchezo ndani ya kazi, nimewaambia nitawatandika nyinyi. Ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Busia hoye. Jotelo mamoko mani kode kama oting'o jatend migawo mar saga Migosi Wycliffe Oparanya to okwedo jogo mawacho wechego mag miriambo ni Ker Ruto onge bere ma osebedo ka kelo ne oganda e gwenge mag Western ka ipimo gi gwenge mamoko. Ka spika e od bura mamalo Migosi Moses Wetangula to okwayo oganda makono mondo mi oyie okaw pande kendo gindikre kaka jogo ombulu mar neno ni gibigi goyo mbulu ne ker mapacho ka Laktar William Ruto e kinde yiero maduong' mabiro e higa mar 2027. Miaka zaidi ya 60 hatujawahi kuona maendeleo kama haya. Hii ndio mara ya kwanza tunaona mwangaza. Tunatoka gizani sasa. Tuna wanabii wa uongo ambao wanasema ati rais akija hapa analeta hewa na akienda mahali pengine anamepeleka mabilioni. Hao ni wanabii wa uongo, kwa sababu mimi nimekuwa na nafasi ya kutembea na rais kila mahali. Hizi projects ambazo Nekala TV and Brenda Agenyo. Jalup ker mapacho ka ringre Kithure Kindiki koro tone otelo ne chenro mopogore odiochieng'no manyoro kama bende ne osidho ayanga gedono mar reru mawuok Suswa kochomo Malaba. Jatlono kane loso koda jopiny to kwedo jotelo go e pacho ka ma osebedo ka oksir kata kwedo moko kuom chenro gi mag dongruoge. Bende koro to wacho ne jatend piny Kenya Laktar William Ruto mondo mi kik chik ite e weche makamago to en odhi nyime koda neno ni okelo dongruok mowinjore ne oganda duto e pacho ka. Badala ya kusema sera yenu, mumetumia muda wenu wote kutukana, kudharau na kudhalilisha rais wa taifa la Kenya. Mimi nawauliza hivi, before you start demanding for President Ruto to act presidential, have you treated him in a presidential manner? Mumemuongelesha na kumuonyesha kama rais ya Kenya kabla mwanze kusema ati lazima akae kama rais. You cannot demand that President Ruto should be presidential when you have used all your time to insult, to demean the office of the president and the holder of that office. Na mimi nimesema enough is enough. Na mimi nimeambia mdosi wangu sasa atulize pole. Awachane hawa watu, ni watu wadogo. Awachie fireman na wale wengine. We will deal with these characters. These are small timers. Sisi tumepigana vita kubwa, my friend. Nyakoro mogi yaro koro poddi mana nyime kod neno e duond buche ero mar ODM kendo go eko makweth mabende luongre ni Linda Mwananchi saendo koro wuok oko kendo rie thochgi ni ok gibi yuoro e bura mabende iluongo kod duond buche ero mar ODM bade no ero mar Linda Ground e buchgi no ero mar NDC ma igeno mar biro bago chieng' tarik 27 dwe mar adek ni eri kotelnegi kod jaod bura Caleb Amisi saendo koro giramo magiumo gi piny ni jagoro mar duond buche ero mano Migosi Edwin Sifuna ema owinjore luongo bura maket kod mano ka bende owacho ni ok giyie kod bura mabiro luong kod jodito mamoko mag duond bura mar ODM no ero kowacho ni bura no ero koro luong mana kod jodongo aich madwaro mar japiny ok giketo nyime to dwachgi giwegi ema giketo nyime. Giwacho ni gibiro kwepo kendo gibiro pingo kang' magiromo maket kod mano. Chama tumesema wakati wametufukuza hatuna labda, lakini NDC ile inaitwa National Delegates Conference inafaa iitwe na Sifuna. Ile NDC jaitwa na Sifuna ni ya wakora, wameharibu chama ya Raila
na baba hajafurahia penye yako. Sawa sawa? Lakini kwa heshima ya baba tutaendeleza maoni ya baba. Ile mambo baba alifaa fanyia taifa, sisi tutasimama, lazima we must achieve the principles of Raila on his behalf. Gavana ma Mombasa County Migosi Abdul Swamad Nasir sani koroto dwaro mondo mipinyo wacho kokalo kuom duol mochung'ne kedo ne ratich oganda e pacho kaeri oneni wuok oko kendo ochiwo chudo makare ne familia mag jogo duto manowito ngimagi kaachiel koda ka jogo manoyudo hinyruok e kinde ng'anyo ma osebedi kibago e pacho kaeri. Kane oloso odiechieng'no manyoro, jatelono koroto yango ni ng'anyo makamago ne oweyo oganda buora e pacho kaeri to ahinya e kaunti no ma Mombasa koda ka hinyruok mopogore opogore kaachiel koda ka achiedh nade kendo piny owacho koro to nigo wuogo koma neno ni giyudo chudo mowinjore. Kama mnakumbuka, baba alituacha katika mambo ya 10 point agenda. Juzi ilikuwa ni anniversary ya 10 point agenda. Kutoka maeneo ya Bangla waliumia na wengine walifariki. Kuna vijana ambao kwamba waliotoka maeneo ya Mkomani waliumia. Kuna vijana kutoka maeneo ya Kisauni waliumia. Kuna vijana maeneo ya Changamwe waliumia. Kila kijana mimi nawapatia nyinyi assignment sahihi kama Youth League. Mugote milango, munajua ni vijana gani. Tunataka watu wetu wote wapate fidia. Hamna ile ambayo kwamba inaweza kulipa maisha kabla tarehe 6. And I want the ODM Youth League, na nimeona chairman yuko hapa na the whole team is here. We will talk to the ODM team hapa, muhakikishe muogote milango kabla tarehe 6, tuchukue P3 kama kulikuwa na document yoyote kuonesha kwa watu wetu waliumia ni hawa, na baada ya hapo tuziwakilishe Kenya National Commission for Human Rights. Tuache wale wengine wenye kuongea hawajui machungu yale ambayo kwamba tulosikia sisi. Hawajui machungu ambayo kwamba tuliyosikia sisi. Kwa sababu tulipokuwa tunapigwa tear gas sisi, hapa kuna nyinyi ambao kwamba tulopigwa tear gas pamoja na nyinyi. Tulipokuwa tunapigwa tear gas kuna wenzetu waliumia. Tulipokuwa pamoja tunapigwa tear gas kuna wenzetu risasi iliwapata. Jagol mogi duol makino ratijo puonje pacho kaendi ahinya to skunde primary mano NAT saini to koro owuok oko kendo nyiero malich mokalo kotelne koda jagochgi jagochgi maduong' mano Migosi Collins Oyu koro nyiero malich mokalo makinde moko en jagoro e riwruok achiel no ero mano Wilson Sosion. Kuom wach mabende sani Wilson Sosion koro chiko godi dwa chungo chenro mag yiero bende duond burano ero kata duol maket kod mano ntiere go. Oyu nyiero malich mokalo Sosion kowacho ni Sosion ne osewuok oko kendo ken jakanyo mar riwruok no ero mar NAT kowacho ni Sosion onge thoche mar biro chungo romo maket kod mago. No wuoyo kod johera mag riwruok no ero mar NAT e gwego eko ma Embu. Karibu. Kama sheria imekataa yesi mpinzani. So in so long as we work with the law and our constitution, sina mpinzani. In fact, I've been endorsed here. The law is very clear. And I want you to go refer to part 4 of the Labor Relations Act, revised 2022. Then come to our constitution. Utapata hakuna nafasi ya mtu mwingine ambaye is not a member here. So don't talk to me about non-members of Kenya National Union of Teachers. I don't even want to hear about them. You know, I just don't want to talk about everybody walking around the streets and calling herself a candidate. He has no place in the leadership of NAT. Hana, NAT is not, a duster rag. It is not. Where you step out, go into politics, go into your business outside there, and you come back, you want to be a candidate. Where? Wapi hiyo? Hata kama unataka power kuna hapa. Sisi ndio wenye power. Sisi ndio wenye power. And we shall control this union to be respected and liked by all. All and sundry, and I'm talking about the members, we are here for you for the union. Non-members should talk from outside the fence. Kamino mungere kaka Telposta koroto yango uso mag moko kuom mwandugi amano kama oting'o Telecom Tower kama eri en wach mabende no yangi koda kachiel kuom apisas mag kambino mungere gi nyingno ero mar Ignatius Wamalwa mabende koroto oyango ni gitimo maeri mar neno ni giyudo omenda moromo mar tayo chenro mag kambino kachiel koda kachulo moko kuom jotijegi mayande ne odhi e rutaya kendo ne pok oyudo omenda makamago.
and we're going to have a series of meetings across the country, and our key objective is to brief our members on the performance of Telposta Pension Scheme and Fund, and we have unveiled a new theme and a new logo. We do exist to assure our members that they are going to receive their monthly pension when it's due. So when we have 83% of our funds tied in property, it poses a major risk of us being able to honor their monthly payments on time. So one of the things we have emphasized to our members, we have taken time to explain to them why do we have to sell property. It is for us to unlock the funds that have been tied up in our property. We've started taking these properties to the market. We're going to look into that and give them a better return. We have properties across the country, and we will be putting this to the public, and so they'll be aware of which properties have been availed to be disposed of at any point in time. But we're also in discussions with the government to take up Telposta Towers, which is the biggest asset in our property portfolio. And we are in advanced stages of negotiations, and we will be notifying members once this is concluded. Ajoka indikoro jiw mondo mi oti kod weche go mag lony manyasani eno ne gichwalo weche go mag pur kod pith e pacho ka indi ka okang' mar biro neno ni chiemo oket e lwet oganda e pacho ka indi kane giloso e kinde thuolo no ero mar nyesruok mag mwandu go mag pur mopogore opogore e kabinero mar Kalre Badineri ma Kisumu. Migosi Patrick Katiema mabende en jatayo tije maduong' e migawo maket kod mano ne owacho ni ber ka ojende sani koro mako weche go mag pur kod pith ahinya to ka gitiyo kod lony manyasani kaka okang' mabiro neno ni chiemo biro bedo mabup e lwet oganda e pacho ka indi mondo mikech maliyo ka dhano kik bi chamo oganda. Currently, our farming community, the average age is around 67. That is really very disappointing. So it's because our young people are not embracing agriculture. So we are encouraging our youth. We have programs where we can train them through internship program from universities. They can always with Calro, and Calro can give them some 3 months, 6 months programs where they can learn of technologies of interest. We are also finding opportunities where the young people can be supported to do the production at various sites. So we want to encourage our youth to visit all our Calro centers, wherever they are, so that they can know which opportunity they can be able to access, including visiting our Calro website, so that they can realize what we can be able to offer to support them. Like you heard from the Director General, the objective of Calro is to contribute towards solving farmers' problems for increased agricultural production so that the country can feed its people. We can chase away hunger. Now we are told that young people make up over about 70%. In fact, they estimate as 75% of the population. And you cannot afford to put aside 75% of the population in any endeavor to improve the well-being of the country. So the youth, the young people, are critical in our endeavor to increase agricultural production. And like the Director General has indicated, there are various programs within Calro that are targeted at enticing young people to get into agriculture, especially the agriculture that embraces modern technology, information technology, because that is like the cornerstone of everything in life. And in agriculture, it is equally critical. So the young people are very critical for us to make a positive contribution to enhanced food production in the country.
Piem mag tuke go eko mag skunde mag sekondara mano kowuok gwengo mag Nyanza koro no yaw ayango do chieng'no manyoro e skund yawuowi Mama Seno. Kabende tuke go igino ne dhi chakore ayango do chieng'ni ma kawuono ka skunde duto mawuok e alwora mar Nyanza koro to dhi tugo tuke mopogore opogore mano ko chakore do chieng'ni ma kawuono. Ler mar wachno ikelo noko jafombo marwa Justus Adoyo. Mana kaka igni gweko mamoko tuke skunde sekondari gaganario kod 26 nieri tam nieri mokwongo chakore ayanga odiochieng' nieri ma kawuono skund yawuowi Mama Seno mayudore Kisumu West Sub County e Kisumu County. Nyasi mabende no yawo odiochieng' ma kawuono kod jata yore somo e gwenge gi Kima Nyanza mano migosi Lawrence Karuntumi. We have done our coordination for the umpires that will be managing all the disciplines, and we are set. Now, what we are asking of you is to play your roles either at the individual or the team level, so that at the end of the day, we have excellence in whatever you do. Ekiri tok mare nyasi maket kod mano migosi Karuntumi koro yango ni gidhi yiero mana timbe go eko mabeyo mondo mechung' ne Nyanza e tuke maket kod mag rang'iny mar national migeno bago e boma nieri maduong' ma Kisumu. We are also picking the best that we're going to represent us at the national level, and as we have told you, we are the hosts this year. So I hope we are going to make, give a good account of ourselves as we host. My appeal to the team managers, please, and I think the chair has said, let us observe time. Kabende kine nyasi achiel noero jatelo ne okore mondo wuo kod nyithindo kendo kwayo gi ni ka giyie to gibed nyithindo go eko ma joluor kendo jombola anyeti kine gi eki ma gidhi nyime kod tuke go eko. Discipline is also key, and as you have said, that is the first thing we are checking. So it doesn't matter how good a team is. If it will not be disciplined, then we are not picking that team for the nationals. I won't pick it. So please let us observe good discipline. Korka kore jakom mar tuke maket kod magi bade Manyanza migosi Otieno Lo. Bende ne oyango chakruok mag tuke maket kod magi kata kamano yuago koth mabende mbure gwenge kuma Mama Seno kabende giwacho ni gibro temo magi nyalo mondo mi tuke giki orume sama kare. It has been a hectic day. We started with the clinics. The coordination clinic started yesterday. They ended today. So in a short while ago, we started our first matches. So we had a good opening ceremony, and now we are set for the games. Our challenge so far is the rain, but as a result of that, we'll be starting our games a bit early so that we're able to work and clear before the rains begin. Kabende kinde gogo e tok mare moyiedhi kod Kala TV migosi Otieno Lo ne oyango ni keto weche go eko mag arita kwe mopuch malich mokalo anyeto kuonde go eko mabende nyithindo gibiro bedo ni ninde mondo mi ogeng' timbe go eko mag maundu mabende ginyalo rodhni go. I told you the students are domiciled here in Maseno, and girls will be boarding at Signolo. The schools, by the way, they are secure, but apart from that, as an association, we've ordered for reinforcement. We have security will be coming per day to make sure the games are secure. So security is very much enhanced. Yeah. To start with, the RDD is our patron, and generally our patron, currently Mr. Kurantini, supports games. He's hands-on. He's really given us unequivocal support, both financial, moral advice, and we really like him because his input in games is so high. Piem maket kod magi geno ni bro dhi nyime nyaka chieng' ngeso juma ni eri kigeno ni timbe go eko bro timo manyalo mondo mi giwuog joloch. Ne Kala TV kuke skund yawuowi eri Mama Seno, Kisumu West Sub County, Kisumu County, and Justus Adoyo. Nyakoro kar thieth ne Roma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital mabende ung'eyo ni iluonga ni Russia gikone koro ne oketo koke kod kweth moro mabende chiwo yedhe kanyakla kod achwalo weche go eko mag thieth anyeto mago mag nyamrerwa e pacho ka indiko gwenge gi Kima Nyanza yanga kako okang' mar chako tich mabiro neno ni yedhe kod chenro go eko mag thieth obiro chwal ne oganda e yonero makare ka thieth maket kod mano kotena kod migosi Clinton Okise mabende en jatayore tije e yo makojolo Jaramogi Oginga Odinga
Teaching and Referral Hospital kono ne giyango ni chenro maket kod maendi en mabiro neno ni weche geko mag thieth gin mago mochwal e yo makare e kar thieth noero ma Jaramogi kata Russia. Having an open door policy and even inviting us to have this discussion. You know, public health officers are the first link between, they link the community and the healthcare facilities. And therefore, our role here in the facility cannot be underscored. We do IPC issues, that is infection, prevention and control issues. We do WASH, that is water, sanitation and hygiene issues. We do issues with the food and water quality control systems. We control, we make sure that the patients are safe. Our fellow colleagues are actually very safe. We control and bring down the disease burden in this facility. And therefore, I want to thank the CEO, and I also want to kindly urge the President to continue. We want to thank him because he's actually shown a very good interest of supporting public health intervention in this country. But we're actually urging you, Mr. President, and the entire Minister of Health, let's ensure that we invest more because public health officers are not community health promoters. CHPs are important, and they have been there since time immemorial. They have been acting as volunteers, but we want to thank the government for upgrading them. So as we come to a close, I want to say, as we leave this place, Bwana CEO, you'll never see a strike here. See, we are God. We like doing our work. We took an oath to do our work. We will support you. We will support the government of the day. We want to ensure that we achieve a service delivery in this facility. Olimwa gi teams ariyo, team mag jo union ma represent jo lab, to gi team ma represent public health officers. Ne gibiro mondo wa sign ogirimiti makoro miyo wabedo kodgi kanyakla, what we call a relationship, osiep mar tich gi jotich magi represent Jaramogi Oginga Odinga. So wawuoye weche mang'eny including employment opportunities, yore mag ndiko ji tich, nikech currently yudo ka nyithiwa mang'eny osomo, gidhi sikul, gitimo medicine, gitimo weche madil gi public health, alwora gini lakini tich onge. Koro wa discuss ways ma kaka wan jok mondike government wanyalo bedo piny mondo wang'i kaka wanyalo manyo opportunities ma jowa maonge opportunities mapok obedo employed kaka ginyalo bedo employed. To Jaramogi ka wasechako nekech nitie program ma sani wan go iluonge ni Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital JTRH Mashinani program. Program ni biro miyo wakelo on board various nurses, public health officers to gi cadres mamoko mondo watem dino gap mantie sector mar onge mar tich e Kenya ka. Koro ok wadwa ni wa complain ne government ok employ, wan be wadwa wakony government in terms of creating job opportunities. Koro mano e gima waromo kawuono, kendo wageno ni osiep mwaloso kawuono gi Public Health Union biro dhi mbele maber chakre kawuono ka gibiro bedo ka giwacho issues machandogi. Kawadhi e weche mamoko en ni kwetha mag obila maromo 215 ma yande odong' e piny Haiti gigo to nomolo e pacho ka odiochieng'no manyoro ka mano bang' bedo e pinyno kuom thuolo mar dweche 18 ma osekalo. Obilago ne oromnegi e lap ndeke ma Jomo Kenyatta International koda ka jagoro mongirore e tend migawo mar arita kwe Laktar Raymond Omolo kaachiel koda ka ogai mar obila e pacho kari Douglas Kanja, kama bende jotelogo koro to yango ni onge wach moro amora marach ma bende giwinjo nyaka ne obilago dhi e piny mar Haiti. Bende gipako obilago kuom tich matek ma gitimo e pinyno mar neno ni gikelo kwe. Leaders at Haiti, ambassadors, the leadership of Haiti, and everybody is very, very thankful, grateful for the works that these officers have rendered while on that
assignment. I have not received not even a single complaint from Haiti in regard to these officers, and for that reason I want to say to them a big thank you. This phase of the mission is now coming to an end, and an operation is beginning for transition. While the initial deployment is being drawn down, the international community remains committed in supporting Haiti in efforts to restore lasting stability and to strengthen its security. Kako kang mar biro neno ni oganda gwek mabino dak kod kit ng'ol mopogore opogore e kaunti ma Migori oyudo konyruok kendo oyudo chenro mopogore opogore mago mag piny owacho. Riwruok moro ma bende kiro ratich oganda maket kod mag e kaunti no ero sani koro wuok oko kendo kwayo oganda duto modak kod kit ng'ol mopogore opogore ni giwuog oko gindikre koda migepe goeko mandiko oganda maket kod mago ka okang' mar biro neno ni ginyalo chopo kendo giyudo chenro goeko mag piny owacho mopogore opogore. Giwacho ni gisebedo ka gidhi nyime ka gitimo elni mopogore opogore kendo samoro ratich gi dhi nyime kod rocho. Okang' ma bende koro giwacho ni ka gindikre koda migawo mar piny owacho ma bende kedo ne ratich jogo modak kod ng'ol to ginyalo biro yudo resruok kata kony mopogore opogore kuom piny owacho ma pacho kaendi. We have discussed that we will go each and every ward. Let us move to each and every ward. And I want to tell persons with disability that anytime you have received the call, please come out, most of you. We don't want that if there is a meeting in any ward that we get only 10 to 20 people, that we need each and every person who is disabled in that ward so that people may know that we are around. Viongozi wengi waleacha sisi nyuma hata kwa kazi, hata kwa mambo yote ambaye ndio wanafanya. Na tukiingia hata hapo kwa ofisi sisi kama walemavu na wamejiona sisi kama wale ambao wanaenda kujiomba. Na hiyo ni kitu ambayo tunataka kutoa hiyo baria ikwae waangalie sisi kama binadamu pia kama wengine. One thing we have discovered is that most of people living with disability are not registered with the government. So as an empowerment network, we are going to network with them and ensure that they are duly registered so that they can receive the services required. As a people, we are going to work closely with these people with disability so that they may be empowered and we change the level of their economic standards so that they may also live with dignity amongst us. We are just here to send appeals to those that can be available and can come in handy in assisting the persons with disability in various ways and in various capacities that they can. This is a very, very vital group to invest in because most of them do not just lie idle or sit idle. Even those who are here today, they do something to earn a living. They do their businesses, they run their errands that give them money. So any investment in them is in line with the economic empowerment and transformation that the country is involved in. Request these people to register as voters. They register, they take an ID. That is when they'll be known as Kenyans. Yes, so that after taking their ID, I believe they'll. Kawadhi nyime weche mamoko eni jariemba apiko mayande ne ogwe koda ka gavana ma Busia County Migosi Paul Otuoma koro to donjone jatelono e nyim doho ka odwaro mondo mi jatelono ochule omenda maromo $100,000 kuom ne inye. Kokalo kuom okil kamaloka Lloyd Anston Omari, jagono koro to wacho ni oyudo hinyruok maricho kendo nyaka sani ok onyal dhi nyime koda ka tijene ka odwaro mondo mi koro to jatelono ne ochule omenda makamano mar neno ni oyudo thieth mowinjore. A serious issue arose in Busia County, where the governor of Busia County, His Excellency Otuoma, was distributing seats to the county citizens of Busia. In the queue was our client Yusuf Hamisi, who was on the queue. I don't know what provoked the governor. The governor abused our client in some unprintable words that we cannot be able
to put across on national media. He went ahead and kicked at the groin the private parts of this young boda guy. We are not sure whether his fertility was affected. We are not sure whether that was an act of castration. Out of that, our client was whisked by the Otuoma security personnel. They beat him up. He managed to escape out of the wrath of the citizens of Busia County. He went and reported at Sio Police Station. Sio Police Station is a police station that is around 15 meters away from the governor's home. This young man also comes from that area. His home is a very short distance of around 30 meters from the governor's home. So, he went there, reported, with a lot of difficulties. He was denied to be given a P3 form. He went to the hospital in Busia. He was denied a chance to be treated. He had to sneak to Siaya County, which is a neighboring county, to seek medical attention. He was denied medical attention in a hospital, a public hospital in Siaya County, which is a neighboring county, out of the influence and the calls of the governor of Busia, either to the governor of Siaya. This man, in that pain, he was abducted from Siaya by 4 heavily armed people. He was blindfolded, then was put in a vehicle to be driven back to Busia County. Midway, he escaped, and after escaping, he got a good Samaritan who siphoned him out to Nairobi, where he came and he got treated at Mbagathi Hospital. He got his P3 form signed at Mbagathi Hospital. He is now in a safe place, hiding from the governor of Busia. Aggrieved with this conduct, he sought our instructions, and we got to file a petition before the Constitutional and Human Rights Division. Nekoro Mogajuang deko sekalo kanyo 41 bang sa 12 kinyi ni market kod maendi. Nyana miwacho ni Governor Paulo Otuoma jaluto Ombulu. Hey, no me a kick. I don't know what that guy did, but the video is out there. When Paulo Otuoma was kicking that man, a line. Ni pogombolea. Oh. Paulo governor ni pogom jopiny mbolea. So what really transpired mochopo kama ne governor okuweyo. Paulo Otuoma weja piko ni wakia kata kamano koro kata no gwe mayom 100 million dwarore mar thieth. Oho. Onego nyomo gwe. Aja ni lak chogo. Inyero kata minu otho. Lakini ilungo ni chapter 6 of the Constitution. Yes. Bolro kod ilungo nani. Onego beniti kaka jatelo handle himself. Exactly. Kae ntie kotiyo ne jopiny obede public or at his private place. Jatelo en ng'at ma jambola. Ano kajo moko penjo ni kama otime lela. Koro what if motimoga kwa nene to koro chalo nade. Paulo Otuoma kama ni timo ka jopiny kendo kamera neni. To adimi timo ka koro mudore uregango. Penyo lilo mudo nitie. La winjo ne kebeno no wuotho go koni kod kocha. Kae idwa ni kikomany ratiro weche kuma thieth. Yes. Kel kamalo ka danso no Mario omako wach. And danso no Mario boken gatugo. Sio machezo. Wabone no kuma report market kama no bro chopo. Yes. En Throwback Thursday en TBT tarika 10 kod
aboro. Yes. Dwe mar adek. Tuke ochakore Maseno. Wakwayo maber ne timbe duto te. Madhi chako tugo odiochieng' ni maka wuono. Na nene report kanyo kiwacho ni koth ema sani chwe. Mburore, koro chake chon. Koth mburore koro chako tuke go chon. Wagino kanyo ni whether dhi losore maber nyaka chieng' ma girumo Saturday. Dhi bedo maber. Gin nyasi maber no yawo kod jatayore somo gwenge kima Nyanza Migosi Lawrence Karintumi. Wach ni Karintumi. Yes, kendo kweth skunde mopogore oseyuoro. Nyaneno Kisii School kanyo kendo nyo antie kod japuonj maduong' ma Kisii School. Yes. Badhe wacho no biro limo ka. Isenene ko wero ga wende adwen. Maber ahinya. By the way, an gi oteni. Awacho ni ka jopiny winjo wacho ni ngeso e chenro mar Sabato maler. Yes. Many Kisii School. Thank you. Itug thumbego. Thank you. Kitieko. Tigochna. Agochni kosa gochni. An migochna. Oksamoro barupi an gote pia. Ay, good. Adi gochni. Kisii School nitie kacha Cardinal Otunga. St. Mary School Yala. Yes. Yala donjo by the way. Yala. Yala Nyanyango. Yes. Yala of all the schools. Yala donjo. Yala ber. Wacho ni Yala ber. Yala ber. St. Mary School Yala. Ber moyo. Gikore ne tukego. Gikore ne tukego. Yes. Basketball. Hockey chaba kalgo dangin go. Hockey. No kaneno gi list mar hockey. Ingi basketball gi rugby. Yes. Kende. Yes. Badminton. Manekia. And then wantie kanya kod Ng'ia Girls mabende chope tuke maket kod kod skunde buora nya kod Mugajwang kod wuon welo bentie Maseno mwenyewe ginde makoro girito welo kendo wageno ni kawuono wachwe wang'o ni tuke go chakre e yo machalo nade. Yes. Iluongo ni Justice Adoyo wakawo yo machok ka waduogo nonro go eko mag Oboke motimre e gwenge wa kanyakla kod pinje maoko kanyakla kod an Brenda Agenyo Nyana Nyasuba Nyana. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore jotugo motimogi kuonde mag timogie to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Piny koro tauru gimare emomiyo Color TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar Oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore kanyakla kod kithor mar weche go eko ma opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justice Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. En gino makare mar chako odiochieng' gi ruoth.
igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi ruodhi. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar leson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar sabato maler ngeso ka ngeso chakre sa 12 mar okinyi nyaka sa 3 okinyi to mana e wang jowi mar Kala TV nikech ma e odwa. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag timogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich sa 11 mar midhiambo nyaka sa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. Piny koro tauru gi mare emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Ka bende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Ka bende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo sa 12 okinyi nyaka sa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. En gino makare mar chako odiochieng' gi ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi ruodhi. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar leson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar sabato maler ngeso ka ngeso chakre sa 12 mar okinyi nyaka sa 3 okinyi to mana e wang jowi mar Kala TV nikech ma e odwa.
Komuoch to wan kode. Duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde ma gitimogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Color TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. En gino makare mar chako odiochieng' gi ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi ruodhi. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar leson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar sabato maler ngeso ka ngeso chakre saa 12 mar okinyi nyaka saa 3 okinyi to mana e wang' jowi mar Color TV nikech ma e odwa. Komuoch to wan kode. Duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde ma gitimogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Color TV. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message
to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Machigani kendo nyakor mga juongo kinyiri maket kor ma indika inero mabende wado ni mondo wami nonro be kumago Oboke mondo minyalo yudo lipode mabende ndiki Oboke maket kod mago ni tang'o motimre pacho ka indi kanyakla koda gwenge goeko ma oko lungan jasadoyo podan mana wuod seme kanyakla koda Kachiel koda ka an Brenda Agenyo Anyasuba Nyanam. Nyasuba Nyanam. Yes. Ang'o maber nambu kono? Nam iye ber nam kamuting'o chiemo. Koko won pala. Koko? Yes. Exactly. Anyway, okachamo koko. Why now? Jadweno kochamo koko. Why? Any good reason? Muma owacho ni kik Which wacham muma is that? rech maonge. Gigonia Leviticus. Okay. Wen nyiso jo Israel kako nego chiem. Ini ja Israel kosi ja Kenya. Ma poth ok wacham. Wan Israel masani, the current Israel. You're not a Gen Z. Yes. Actually, you're the current Israeli. Miunyo ni Israel ka. Magawiri wane the Israelites mane. Actually, une the living Israelis. The remnant. Daku dia lweny mar Middle East. Man magol lweny mar polo. Mar polo. Koro ukoko won pala. Ok wacham. Mano kendo mumi. Ok wabil. Kamongo. Mora nonge scales. Anguro. Mana. Sawa. Ngewas. Adwa ketho. Awacha ni we adembra. En throwback Thursday nyakoro mga juang. Yes. TBT. Ang'o miparo godo chieng' ma kawuono Brenda? Kaparo godo kama nini? Ndaloni. Ndalona machon. Mane kokipon. Mane kokapon. Mane nyakoromi. Aparo mane ndalo manane campus. What happened? Ndalo mane ane campus. Is that TBT? Mano TBT. Nyoroka. Ayudo naparo matin kano tin. Kano pogolo buolo. Gima paro godo. Yes. Nitiere rech moro matinde akia ni be nitie kuma nyalo yude. Neno mbuta machon madongo ka. Mbuta machon. Nitie machon gi manyien. Okay. Kidonge dhano mtibo ng'e gima wachono. Okay. Mbuta ma achiel ne rom kodi. Wacho ni nam tindo kethre. Nam tindo kethre tinde mbuta vidio mathiso kama. Un mu gine gi ahinya, un nyinembe. Un mukalo kod gi ahinya. Mbuta mane nigi tong'. Ano kang'e ni moro cham niga gi tong'. The scaleless thing moro machalo thuolchi. Nitie mbuta manyiewe madongo. Mabende nigi tol. What was happening? Ang'o ne timore? Mbuta ne mawinjo ka gombo. Kasto ok wang'e gi mo. En gi moe koro ithole mach. Wacho ni ithole Kisumu. Yes. Mane magombo. Wato gweng'wa ne waonge nam. Kata kamano gik moko to ne watimo. Mokwongo ne watugo brikicho. Brikicho. Mano kata natugo. No, I accepted to respond. Brikicho. Banture. Abi. Kanyo ne wachona. Unu wachego swayo. Nikuje. Hapana. Nikuje. Hapana. Mano tukondo gi tukondo. Yes, bituko katolo. Michikruokni. Chap. Yes. Magone watugo. Tuktol. TBT. Batugo. Tuktol, kati. And then tugo manahero. Actually, magono wacho ni tuk nyiri. Obed katolo, obed tuk pondo. I didn't like tuk pondo. You didn't like tuk pondo? But tugo manahero ne tuk chababa chamama. Umrege par. And then nahero bedo baba. Ne maniero bedo baba. To sipna moro ne bedo mama. Jomono bedo nyithindo. To gima ne funny was ni Otieno do chopo piyo ma. Aso Otieno mondo to chopi. Kendo ko Otieno kudwa no chopi to awe tugo. Otieno nyaka ne chopi nyaka no mwejo. And then ndeti tugo moro ni attach. You know attach? Mana kia. Mano samoro no katugo. Attach en tugo mane itugo mpira mara thuacha. Ing'e thuacha? Mpira molos gi lewni moko.
Ni kwe gi jwala. Moko. Yawa Joso. Joso Banis. Need to get it no twege jwala. Koro ne wago attach simply means ni a colleague must chung kocha gonde tan kon. Okay. So they go one touch. You touch once. You touch once. Mani mungu gonna touch. Just touch once. To don koro no train on your IQ. Yes. Kako gwe kakidwa respond. Okimule dereyo. And chiel. Kako oni poop tibiro moko ni poop the dog. Nyakang lo donje goal. Ko donjo ngata machielo wile. And then abe tuga mpira makori tugo mawan madolo mpira ka chopo to kokutam an mayiero jo mabede team na makatek to ka mpira kete yuotha. Ichalo ngamane tije tek. Adi. Tije ne tek. Jitana timo gigo. Tije ne tek tu. Ane won ball. Ine won mpira. Koran mang'eyo jok ma my favorite madano bede timba. Yes. Makok ni tuo na bando masonya ni. To in kendo kibede timba. Exactly. Ene ni chiwe gi ni wile gi timbo nyaka nelo. Timbo nyaka nelo. Chieng molo. Timbo mpira nyaka nelo. Ok nyalo elo nade. Meaning ni you're the best of the best. Not even the best kata kolo we don't agree. Timbo nyaka nelo. Uzune gor makolo to kelo da. Gor chur timbe. Muso na jaro. And then gimana da go numbaka nyoro en ni Cheng nentiere osiepna moro manwadhi go school. School no niluongo ni Nyamgun. Nyamgun Primary. Nyamgun Primary School. Mayudore, by the way, ekumo bro the reception of that wedding, that primary school. Or at least you will be having opportunity to see your former primary school. My former primary. Actually, my earliest former primary. I have 2 former primaries. Okay. Called that Nyamgun. Kumanwadhi. Koro nentie jaduong' moro mane pidho ga watermelon. Afuoto. Koro kaka nyithindo, that one was between class 4 to class 6. The one between class 4 to class 6. Kan nyithindo bedo ga chiki. Koro ne wantie gi bag moro ma en gi tol achiel kama. Then bag ni nakawe takete wiye ka. To ng'ado ka to lwar ka. You understand? I understand. Koro mi tich mayot mar ringo. Koro kawa ng'wecho wuok to bag ni onge ni ko kile mako nango indi to kie mogo ene terengede. Koro an gi osiepna ni ne wanyaga kalo e puodho mar jaduong' motimo omako mana loth ni orito watermelon mondo kik ong'er kaw kata pon. Koro wan ong'eche madongo. Ng'eche man gi tiende ariyo. Exactly. Koro kane wachopo to wagwe watermelon. Gwe kampira. Exactly. Dongo wunde ni wane waringo. Walewo wadhi dala. To kare gwe watermelon dhi. Koro wadhi wunde ni ne apo mana ka tuo me accident. Dongo no kage chiek nyaka bathio kama. Yes. There's first puodho, then diere ka nyado nitie footprint moro ma ji wuothe. Koro waringo ni to ngini gi lak nyaka ogo. Then dalo machon go ji noerre chiemo ne ng'enya. Koro no gwe watermelon intentionally modhi mbele. Kose dhi mbele to kwanyo. Ko wakwanyo. Koro ka jaduong' to nenowa. Koko fwenyo ni nyithindo gi gin wakoche. Kara gin mikora. Koro wating'o watermelon waringo go. Before you get to our home, Nick donji aora. Eki donji loka cheki chop dalawa. They just neighbor with this friend of mine. There's a problem ni andala wak ne digi gimo kunge kumoe. To dala gosiepna tinyadhi gadhi. Nyalo nyadonja. Koro an mara okanyadhigo. Koro timo dango. Wabare mokwongo. Koro ng'isa ni en mare okane bag. Ola. Mari ni makara wachakgo. Koro wabare. En watermelon maduong' kabisa. Kwase bare to wachako chame. To ng'ini being a child, chimo chame ni toton ga. Nyakotone. Nanga. And then we will ni sabe dhiga. Kwa paro ne sabe koro dhi wadhi deko. Kechene kwa dog school. Wamwani wapande e bungu. Wango duogo ni sa par kwa school. Koro jaduong' kana nosekalo mochopo dala to wakia. Osekalo uenda raka. Bungu wan wapondo wachamo watermelon. Odhi ogo report. Ni tan mono ng'iya kabisa odhi mondo go report. Koro Brenda wichopo dala ka gimonge gima timore. Ining'e ni seywe dhogi ler. Seywe dhoga ler. Gi watermelon. To kara report go osechopo.
to nipenja ni to ang'o motimre yo kane ubiro. Onge. Kara kane ripot nosechopo chon. Kedi osekawo okete tok dapi. Ing'e dapi machon agulu. Kara ni kanye tok dhot. Kiloro dhot ni to ume. Kiyawo dhot ni to ume. Koro kaserie dhoga to kona ni dhiane tok dapi kacha. Igem kede moko ni kanyo. Nyasache. Gichamo boka. Chil kawuono. Poka mulo gir ng'ato ne beno puonja. Brenda sechego tidwa orie market. Kede golo fuo ayie, mano ne fuo. Idwa golie market, idwa orie market. Idhi nyiew chiemo, idwa dhi cham gotieno. Tiriemo. Dendi oriemo kone gi kore sechamo boka. Koro gima ne litna, ndalo change ni ji ne bedo discipline to ng'ama donjore go onge, nyithindo. Kiwuotho e ndara to mine moko romo kwetu. Ya to nyathi adoyo ni ng'ama go malit kama ya. Imire mamaki. To ng'ama go nyathini ma ya to onego nyathini. Ng'ama chwadi malit kamano. Yakoro mugi mane kuma jomoko ayo. Kang'e ni nang'o ma kido mane manintie go ma samoro duong'e mogolo kuomi. TBT Throwback Thursday ang'o mogolo kuomi. To ma odiochieng' mwapare tona, ndusna, ng'wenyna, bwasna, bolna. Miya kata matin. Kata mana matin. Asai. Ndesna matin. Bi pare school. Beno bi kwecha dier mitimo lweti ni ne ketna kata matin. Miya. Samoro gi mimino to ne rabuon. Oting'e mfuko. Bedo ge kom mobanjore. Podi poge cham. Ino kine ka jo keto mfuko machien ka ng'ato osebedo gore. Abam. Obanjore wilo bedo go mobanjo. Bebe nwatwe nyaka ji e kom. Ikawo tol moro titwe looks mag long mag boys. Bana neno kiti gode boys. Then koro komono chungni eto yaware ko. Japuonj kewe wadhi dala dhi chamo kod malie. Ni bye. Boom. Looks no chot. Na motwe looks ngeno stalo mbele en mochomo gate. Osedhi. Then nwakawo nyaka mira waketo piny. Ne nyithindo manyiri. Rach kabisa. Tabiano. Iwacho ni ok owinjore go kata matin. Yeah, the things you were doing. TBT, Throwback Thursday nyakoro magajwang. Inang'o mane timo ndalo ni mar kanin rawera. Ing'e tibenjore kaka neni. Yesu emowara. Ogola maricho. Ayie. Omiya bedo nyang jal mokuo. Kion waketo piny. An ng'eni kuma nwakete tin miwacho. An ok awacho. Ang'eyo ni makech ma kion waketo piny. To kanwa jo kwate gowa to kiny wacha kwate matin. Peer pressure. And then kopo. Bi kopo. Kopo ng'ato. 2+1 ni nakia ni nedi. 2+1 kende ni. Atimo. Wach kopo ng'ato kata ma koro no kopo ka ja class 5 handwritings na ne be ni ndiko gerola koro nyiri mosepong'o kelo na gik moko ta ndiko negi bana chieng' moro yudo barupe gi kasene an tich na ne ndiko I'm just indiko gi lweti maracha tikelo na taloso ni gi lweta maber ineta printer boka yaani del matie budhone del choda maber school koro jogo nowacho nang'o in wanto ke wandiki to Brenda mandiko no oyudi gigo tane makoro handwriting en mara koro ane mibugo kuoma chal ng'ama gi assume ni mindiko nyane mandiko dhano to mabor nyingi mno miya paro nyamera moluong ni Brenda yes lelo ama mintino jomochak donda gi lelo no muol beyo mano Brenda chiel kende mugo ma lelo Brenda stemisero mo lelo bulelo including me nyaka ana wacha ne bulelo ulelo wanyiri mabeyo Vitalis Ochieng Wood Game Karari wacho ni antie kodwe chenro amor kaneno chenro mitadua antie kodwe chenro Abdalla mar Katito wacho ni mos na Wood Game penje ni to ma penjo mono bendi penjo wendo yes aya mano anga penje tena antie kod ayo Obiang wacho ni
Adhi lawe wanawa. Gilaw na wendo to wendo ko ni obiro. Brenda. Jogi gi ok jama ber. Ngene gi dhi lawe. Ayo obiang wacho ni gidhi lawo wendo. Wanawa. Giwe wendo chok mondi dongi. Eka gi nek gima gitimo kode. Yes. Wendo gi wacho ni gidhi lawo wanawa. Why do you want to chase my wendo? Aya, wangi ote moko nyakore mga juang kapok wami mane nonro mag oboke wa kawuono. Aneno jono tunge kaniseme kadela. Seme kadila. Ondike kadela every day. Kosoma kaka ndiko kadila. Kaniseme kadila wacho ni uchiew nade. John O tunge. Then wantie koda jaote Millicent mar Mweru Panda. Kaka pile wacho ni Ntesia County. Yes. Ngono ma Nyasaye obed kodu. Then antie koda Victor Marcia wacho ni Ntie Chenro. Catherine Olipo from Onga City. Onga inyo Onga? Onga City yudore kan? Obunga. Oh, Bunga City. Oh. You should know the places. Wacho kanena ageno ni wachio ma fine. Then antie koda Father Peter Ojongo Rono. Wacho ni Nyasaye ogwedhu. Ogwedh Kenya okel kwebe. Yes. And then antie koda idongo ni Charles Luanga. Charles Luanga wacho na Charles Luanga wacho kanyo ni bado ni yule mwalimu Charles Luanga from Nyamira County, Kanyerere basement with my wife Jacqueline Kwamboka. Nani ya show TBT today together with Gladys Kerubo, Sylvia Mora, Lavi Kwamboka, Weldon Nyaure, Rafael Misuko, Jacqueline Kwamboka. Kaso kani twende nalo hadi tamati. Twende nalo hadi tamati. Maidongo kanyo ni Charles Luanga kantiere Kisii County. Jakor mga juang kanye ma wakchakodo weche giki mantie Oboke Okinyi ni rima kawuono ko Oboke mostiope nyimwa ka indien mano mar Daily Nation. Yes. Tariken kanyo 19. Kauna intarika 19. What did we say? Thursday. Were we right? Yeah, 19. Yeah, 19. Thursday. Not 18th. I think it was yesterday. Yes. Tarika 19 kanyo wach mabendo nyenyre onyimo Oboke ni ri mano mar Daily Nation and courting trouble. Wacho kanyo ni NCIC, manaduol mar NCIC wacho kanyo ni growing inflammatory statements. Risk undergoing progress in fostering cohesion. IBC wacho nango? Rising cases of political intolerance and violence undermine fair competition. Yes. Clergy? When leaders wash dirty linen in public, it erodes their moral standing. Civil society? State-sponsored goons targeting critics undermines democratic gains. Mago ibrosomo Oboke ni ri mano mar Daily Nation itenero mar 4 nyaka mar 5. Tipontie kanyo ma jatend piny owacho Migosi William Samoei Ruto, tipo mar manen jalup jatend piny owacho machon. Mano Migosi Rigathi Gachagua. Geoffrey ndi tipo kanyo mane mar jatend piny jatend duond buchise mar Wiper. Mano Migosi Kalonzo Stephen Musyoka. And then wantie kanyo ko tipo mar achiel kuom jodito egwengwe kuma Kisii miluongo ni Migosi Fred Okengo Matiang'i. Bathe kanyo nitie tipo mar wuod Rarieda Raphael Tuju. Buyer of auction Tuju property linked to Starbucks. Ebrosomo report market kon mano. Then tipo kanyo mar ogai mar Teacher Service Commission. Yes. Tipo nentiere kanyo. Then connect wentie ye kaendi nyisa weche mantie Oboke kaendi nyakon mag jang. Piny kanyo nitie tipo mag obila, officers mag obila mabende nyoduogo pacho ka nyoro. Yes. Piny nyoro mar Haiti aneno kanyo ka gimor kendo giwer malich mokalo. Ite mar ariyo wacho kanyo ni Nyota Project reveals scale of youth unemployment. When government and the World Bank went looking for youth to receive business grants and job skills in August last year, their target was 220,000 beneficiaries. In just 7 months, over 3 million youths applied to the National Youth Opportunity towards Advancement Mananyota, exposing the depth of Kenyans' unemployment even as the majority were rejected. Ekindege kuma nyiso ni oganda mok tin ne 220 emano nego bed ni kete chenro mar domenda no ero mano mar Nyota. Kata kamano wachore ni kane nonro maket kod ma ochakore oganda jo Kenya mok tin ne milion 3. Yes. En onyisi kata ne otemo timo ndikruok margi
e chenro maket kod maendi. Kata kamano thothgi ne okwep kendo ne owe oko, ma nyiso ni to nok matich osedhi malo e pacho ka machalo nade. Mane bo somo ite mar ariyo nyakod mogo jwang. Ite mar adek wacho kanyo ni teachers medical cover as 1.4 billion shortfall. TSC warns. Teachers medical cover. Maiso ni medical cover kata kumbano ero mar thieth mag jopuonj nitie kod rep mar omenda mok tin ne bilion achiel nukta ang'wen. Kasani koro duol mandiko jopuonje tich TSC sani koro chiwo siem mager pino ni samoro jopuonj kine kamagoyi. Yes. Piny kanyo wan gi court holds plan to retire professors at 70. The Employment and Labor Relations Court has halted a public service commission decision to enforce the retirement of university professors at the age of 70. Do koro chungo paro mabende ne wuok ni jogo eko ma professors kata ngires mapuonje mbalany mopogore kaendi koro nego bene dhi retire ka gin higni 70. Gito dhi ka gin higni 70 why? That one you should ask a professor. Iteno number ang'wen. Wacho kanyo ni courting trouble, personal attacks and violent rallies now becoming common. Officials of the electoral agency, the commission tasked to check hate speech and clergy, have warned that the dangerous rhetoric by various political factions is a recipe for disaster. Maiso ni weche mosebed kipilo nyakod mogo jwang kotenre kod weche go kuma josiasa osebedo kadhi nyime kod pilo kendo bae pacho kaendi gin mago mineno kaka weche go eko bende sani koro nyalo moko mach mar lweny e pacho kaendi kendo akwede mar oganda. Kasani koro duol motayo yiere pacho kaendi, duol motelne kod jodolo kanyaklo kod migepe buora sani koro owuok oko ka kwero lipode maket kod ma kagiwacho ni jotelo kowinjore pil weche manyalo pogo ganda mabende dendo ni hate speech. Yes. Hate speech no walk actually it county ma Homa Bay. By the way, Homa Bay ne liet yare nyoro. Homa Bay awinjo ni ulao senator. What's the name of the senator? Moses Kajwang. Musa. Yes. Awinjo ni Musa ulao nkech Musa wacho ni governor kudwa chope nyime mondo miyo chiw account on kaka omenda tiyo account no. These are ODM members. Yes. Maybe this all over. I don't know. Kaka miti mar od bura mochung'ne kod Moses Kajwang. Yes. Nigi tich mar dadhogi kaka governor. Mondo miyo winji ni tisebedo kitiyo maber kod omenda koso weyo. Ang'o momiyo ok idwa chopo. And at the same time, it's also the work of the senator to oversee kaka governor tiyo gomenda. Oversight. Yes. That is a constitutional responsibility. So Senator Ulosalosa kamuwinjore gi kaka. And I think momiyo koro receive stray bullets. Why? I wonder. Neno koro nyaka guogi. Lawe. Ane liche mbui nyoro. Nyoro mbui ne muoch e county no ma Homa Bay. Wageno ni gibro loso weche ge kuma dhi nyime. Aparo ni kapo ni thuolo ni ochopo. Mondo mi chope nyim kamati. Yes. Chopa mondo mi chiw ler. Kanya maero go jaod bura na maseme. Onge wach. In fact ne wayude nyore simo. Ingeno chopo mana ko ng'eyo notiyo maler. Omenda jopiny. Tanga moni tiyo maler. Mano gore problem. That's the question we are asking. Ang'ama moni tiyo maler kod omenda japiny mondo mi kochopo kinde midwari. Yes. Brenda, kami siling 1,000 ni timgo budget mar office kata mar ot. Yes. To ang'isi ni duogna kaka ni tiyo. King'e ni ok ilal gi siling 500. Yes. Dongi bira tipimo ni kitungu nwanyiewo kama. Gine nwanyiewo kama. Mo nwanyiewo kama. Siling 200 mwadongo waidho go pikipiki. Yes. Ng'ama guri. Onge. Koro governors nyaka bed ni utiyo maber ne jopiny. No ketu kanyo kaka tich ne jotich ne jopiny. You are not your own bosses. That's what they have to know. But do they always know? They don't want to go. Where? A NIM committee. Mar Senate mochung'ne rango komenda tiyo. Governor Wanga pod wacho ni en tutap. To koro chief NIM committee. Let me have nothing personal with Wanga. But kapo ni dwaro accountability. Yes. That has to be done. Ite mara aboro. Ite maraboro wacho kanyo ni Arati leads Ruto re-election bid in Gusii. Mano dochieng'no manyoro. Kisii governor is positioning himself as a region link with the national
government. No launch kanyo chenro mopogore opogore nyoro. Mag dongruoge. Ano tingni kanyo ma bende koro bro gera piny. Nyoro nopo. Oh, weche ne beyo. Ne weche beyo kono nyoro. Ite mar apar no kanyo kebe ma iluongo ni Rafael Tuju. Tycoon defends purchase of Tuju's 3.5 billion current land. Yes. Ramone Tuju. Ramone Tuju yawa. On October 1st, 2024, thousands of Kenyans were glued to TV proceeding in the National Assembly where Kibwezi West MP Mwingi Mutuse tabled an impeachment motion seeking to remove the then Deputy President Rigathi Gachagua, as Mr. Mutuse alleged to his colleagues that Mr. Gachagua had abused office to amass wealth and inherit relatives, as little known firm was making a big move. Officials of Ultra Eureka Limited, owned by Mr. Jackson Kiplimo Chebet, were crunching numbers and signing mountains of paperwork to ensure payment of 45 million 110% deposit of sale price to auctioneers who are selling 6.8 acre land in Karen, owned by Distressed Dairy Limited. Is owned by Rafael Tuju. Former Cabinet Secretary Rafael Tuju had developed a luxury residential complex on the Karen land, but was distressed on account of defaulted 1.2 billion loan from the East African Development Bank, EADB. Lweny masani koro dhi nyime kod goyo wuda sembo Rafael Tuju noero, ikaw thuolo mari mondo mi non ite noero mar apar. Why can't they just agree on how to pay that money? Jogo kudwa chul in gidwara mwandu. Ite mar apar kod ariyo. Wacho kanyo ni housing projects at risk as 25 billion in T-bills is withheld. Tino en ti mar tiyo, ti mar chai. Yes. Is withheld. Manyiso ni ntiere omwandu moro. Impact. Mr. Hinga says without the money, the housing department will not be able to pay contractors. You know Mr. Hinga? Yes. Kathulo mari moro misom report market kon mano momieno migosi Charles Hinga. Gina lendo. Itembara par kod achiel mantie wach makoro di mak wanga kaendi. Aviation workers issues fresh strike notice. Union says it will resume action next Wednesday unless KCAA honors the return to work plan. Misoni negidhie ng'anyo, negiwinjore ni idhi tim negi gimoro. Then gineno ka onge nyaka sani. Jogo ling kamati yang. Mane kuma kore wacho ni samoro nyalo jotelo mbele kocha no se jotend jo union go. Samoro no se duopi. Samoro no se dhi moduopi. Police officers who served under the Kenya-led multinational security support mission in Haiti upon arrival at the 75th Battalion base in Embahasi, Nairobi. Kweth mag obila mok ne 215 ne ochopo pacho kaendi bang' wuok e lweny nero. Mabende gisebedo ka gigoyo piny numero Haiti. Ne gichopo ka gingima kaseling. Kendo ginyiso mor magi ka giwero wende mapako Ruoth Jehova Nyasaye. Kendo wende mapako pinygi. And they look healthy. Okichal na joma nchani e lweny. Koro kwa kedo to wadhir. Look at them. Just look at the photos. No. Just look at the photos. What is, you know, when you are alone, kaka machalo mara iti mane wacho cha. En gima nyaki bede gi stress Martin. Their faces are pitching. Exactly. Yeah, pitching. Pitching kabisa. Pitching. Their faces are pitching. Lendo tim kanyo koda county Roma Machakos. Nenye Masako? Yes. Mheshimiwa Mama Machakos chenge. Mabera nyama vinya ndeti. Ante Kiswahili momoero ga wacho ni. Yaliyo ndwele sipite. Yaliyo pite sindwele. Okay, fine. Yaliyo ndwele sipite. Hata sisi atundwele sipite. Atundwele sipite. Njema par koda video lendo mopogoro. Lendo ge komo lak nyaka ite bara par koda boro. Par koda chiko. Oboke mabalang. Ite mar prario pat jondiko gi pat. Kod josomo. Kautolo mari mondo mi non. Aneno ke moro kanyo miluongo Rashid Khalani. Wacho kanyo ni Kenya's healthcare is at crossroads. Time to act now. Yes, weche mag thieth sani koro ok dhi maber nyaka kod magajon. Ten migo mar thieth migosi Idin Kenan Duale onego non weche go. Jojo timo wacho moro ma ati project protect girls women from climate shocks. What is that? Why boys not protected?
Ani zamana monde komano. Several countries, particularly in the arid, semi-arid lands, continue to face recurrent food insecurity driven by climate shocks. Crops have failed, turning to Minegi nyiri madenya ahinya. Minegi nyiri mofwenyi ni dwaro chiemo ahinya kinde ma climate change. Nyana mite mar 21. Yes. Goro mar cartoon. Presidential mad. Aneno kanyo ka ng'ato nie gari, mokwongo gari nitie kama duong'. To gari ni en mar jatend piny owacho. Yes. No kitu woche morwako chal gi woche ga. They're like my shoes. Am I lying? Yes, you are saying the truth. And then ka ene gari no. Neno crown moro ni mbele ewi dashboard kanyo. Yes. Ang'o miyo crown no korwako? Ogonye okete piny olo to mayany. Olonyo crown oketo piny. Okaw the presidency oketo piny matin. Mana kaka wacho gani atawara. Lakini ok inyal tienda. Kitema. Yesu ema kunga bolo piny matin aduoga timi nade. Atiekra kodi. Jatend piny owacho Migosi William Ruto kawo kondo mare mar bedo jatend piny owacho no koketo piny kanyo matin. To wuok ewi sunroof mar gari. To chuodho mogo e lembe matiang' yako yawa. Ndugu moro ni mota mang'eni en. Ma chalo nani? Ma nani? Nang'o? Eugene. Ema Eugene. Mawa malwa. Mara chuodho man. Ndugu Eugene ng'iyo kwa umbali. But these people are biased. Don't go giket kama ndugu matiang'i beduoko. Okaw chuodho moro motimo nade. Kaw kolo mari mondo mi non goro mar cartoon. Ite mar 21 nyaka kod Magajwang'. Ite mar 22 wan gi barupe mopogore opogore. Ndugu mane jo nat lao cha Erika. Sosion. Tarik 19 dwe mar 3/2014 ang'o manotimre nyana. Macho kanyo ni teachers have come up with a special fund from which they will draw salaries during strikes. NAT Secretary General Wilson Sosion Richard said members will pay an additional 100 in monthly contributions to meet the cost of their salaries when they go on strike. He said the government had taught them a lesson when it directed that teachers should not be paid for the duration they were off duty strike last year. But why do you get paid when you don't work? Lakini the Sosion teachers never strike. Negidich. Hey, they were very busy on the streets. Sosion nongeterogi ndara then audio teachers service commission to miye gimoro matin. Akelo misori ge oyugere ok tim mano. Penj nitie kanyo kod Magajwang', kaunen kwan? Yes. Mathematics. Mano KPSEA. Mat KPSEA. They were asked to arrange the digits to form 3 largest and the arrow. Mangwai. Aye. Aye kabisa. I love the way that kid is dancing. Nyalunya Junior Secondary School, correct. That's no wonder I liked it. Host of NTV Kenyan's Teen Republic Joseph Trends encourage learners from Nyalunya Junior Secondary School. Nyalunya is just our neighbor here. Okay. Hey, the kid is look at the one below the picture. He's the one who trending. Tuliedo kaan. Liedo to miel. E county swabe ntiere ripode mopogore opogore kod Magajwang' ka otoro mar mondo mi non gi chakre ite mar 28 gwenge ma Meru. Kenya-China training deal boosts students' practical skill for job market. And then gwenge ma Nairobi. Nairobi osekanyo ni Toi market 600 million upgrade bid stalled amid land disputes. Manyiso ni nitie chenro moro mar gero chiro mar Toi manonego bed ni dhi mbele masani koro chung' kotenore kod lweny manowuok e chiro no ka jo timo wala no wacho ni chal ka gima nitie joma dwa yako giwuondre ni gipimo to gidwa yako. Exactly. Town chokes under traffic amid parking space scarcity. Homa Bay. Homa Bay sani wacho ni thin kabisa kendo kata kuma dienge nyamburko onge. So jo Homa Bay ong'iewo nyamburko mang'eny. Gigolo gany. It date differs as moon sighting clash. As Muslims in Kenya approach the end of the holy month of Ramadan, differences in moon sighting are key to see Eid al-Fitr marked on varying days, with some observing it on Friday, others on Saturday. Yes. By the way, jatend piny owacho Migosi William Ruto dhi bedo Kisumu on Friday. Friday or Saturday? Fridays and Saturday. Friday obedo gi alam kod jo Islam gi yao Kisumu. Wallahi.
Kisumu with Ruto every now and then. Islam uko Nairobi. How are you complaining? You know, naitwa broad based. We are in broad based. Jo Kisumu. And then Odhi bedo actually Odhi host jatend piny wacho geni mar biro host jo dito mag jo Islam go eko e State Lodge ma Kisumu. Yes. Kanye kuma koro wabdhi chame pilau. Pilau. Wabet ka wadolre. Mwanangu ni yake pilau. Wabet ka wadolre Faktar. Inge Faktar? By the way, yesterday I laughed at you, but I didn't tell you why I was laughing. Faktara is not what you thought it was. It's what? Fatakra. Fatakra. You know Fatakra? No way. I don't know that. Yeah. Dakanake tianam. Adi mose waji. Tianam tinda siwo. You see, Fatakra, what I need you'll find you here, you will see them. Fatakra kataela roka itemo ye. Dofiska. Fatakra gimgik mo kumajo jo don't know whether they are always Indians or Islam. Makar Indians. Hindu. Yes. Gimojo go as their way of worship. Okay. Mage Fatakra. Ibogo malaika ni. Malaika chomna bomba aringa di polo chomna bomba ona no match mano much toino ntite mar prayo ko laboro Toy market 600 million upgrade bid stalled a midland dispute. Dibeni toy ni wange pila kapila ni ket land dispute. Wange ko se wange. Anga wange. Match. Owa iwange. Wange. Kenya China training deal boost student practical skills for job manone wasomo mbele kanyo. Yes. Itema mbele kanyo to bok mabalang mochude no wachu ko mwandu mopogore. Itema predict gin food cover property owners should understand fine print. Weche go kuma udi kanyakla kod wala. Mbele kanyo be nitie bok mabalang nyakolo mgajo. Mo odhi nyime kanyo nyaka itema mbele. E pinje ma oko chakre itema di itema predict kod angwen. Wacho kanyo ni bombing dictates. Bombing. Oh, bombing. How ni bombing bomb. Jana. International to bomb mabire pacha. Actually it's called bombing the Luo, but in English it's bombing. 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 Say bombing. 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 To kane wandalo wacho ni bomb. Bomb. Nwaketo mbele. Okay. Bombing dictates pace of Ramadan in Lebanon. The Lebanon ni matek. Indeka kinde gilisho. Matek kabisa. Pinyi ni bia negalia dage. Do you think I can survive here? In Lebanon. I don't think they will allow me to declare my religion. That is one. They would ask me of what I believe in, but if I say I'm a Christian, I know I won't survive. Una maoni. Siwezi tamani kwenda Lebanon. Hata? There is no peace there. How about Hata? I don't want to go to Eastern countries, whatever. Itima pradeko da birio gin kakomenda ringo e bengi mopogore agaja mele kod kwano ni itima pradeko da boro. Lendo magwel ni mawuotino chakre itima pradeko kod chiko. Ang'wen chakore kanyo jogo ma yawo mamagoro lalgo. Lalgodo. Entie itima prang'wen kod achiel. Yes. Leonard Were. Were gi Leonard Mondi. Msungu no ningi jing mar jaluo be nene. Teresa Leruo. Haya. Teresa Oluor nani mzungu. Msungu nigi nying jaluo kata wito ngimane. Mother of Joy Adhiambo Mia. Ero, wewa winj wach ni majo kanyana mnyaka winj wach msungu manigi nying jaluo. En msungu, moyo ma msungu ma yike onianka. It is with deep and appreciation and thanksgiving to the Lord that we announce the death of Teresa Leo Duor, who departed this life on Thursday, March 12th in Huntsville, Alabama, USA. After a short illness. Alabama, USA, after a short illness. Wife of Thomas W. Duor of Anyiko Konjira Village. Give me a la, Siaya County. Josiah Untie. Josiah Tibi. Josiah Telala. Aya. What's another? Daughter of Reverend Al Kent and the late Nancy Jones Kent of Lebanon. Hero. Tennessee. Daughter-in-law of the late John Mariko Msula and the late Dorcas Tabitha Oluoch of Anyiko Konjra
mother of Joy Adhiambo Miller, Job Onyango, Josiah Oching, Jonah Dorka Aluoch, grandmother of Julius Oliver, Eleona, Lonnie, Henry, William, and Michael, sister of Alicia Hovey, and Janet Beam. Koro wadhi mbele. Funeral service and burial will be Lebanon. Mayo. Kato di mala piny America. Ma wadwa dhi game ni yawa. Waiki iluongo nago? Michwa. Funeral service will be held in Lebanon, TNA, USA on Saturday, March 2021. Ngesoni. A celebration of life service will be held later in the year in Nairobi and Anyiko for friends and family in Kenya. Hero. She served the Lord in what? She served the Lord in Kenya through the ministries of Child Evangelism Fellowship and later Scripture Union of Kenya between the year of 1979 to 1994. Exactly. So she was here in Kenya. I think that's no sabe do koti tijene mopogore pacho ka indinya kolo magajong. Pio ite mar prangwen kodariyo wichuge kuma tuke chakre kanyo. Ango mene weche mag tuke Brenda? Machakanya Kenya targets 8 gold medals at Glasgow event. Mago weche kuma gangwech. Batakanya beno African Junior Golf Tourney, a veritable hotbed of talent. Kibiro koni gin weche go mag tuke magi koro tuke mag youngsters. Young team Kenya goes gold hunting in Poland. Okay. Aneno pichni mopogore kanyo Okech. Ma Okech manyoro cha Masi Okech. Then Kibet, Noah Kibet, Bineno Rosemary Longis. Noan Kibet. Susan Ejore. Brian Tinega. Jacob Kidrop. Crop. Crop, yeah. Gladys Nyawa. Itema mbele kanyenye kolo magajwang gin tugo go eko mag Sekafa African Cup of Nations final match verdict baffling enya ka tuluma mino Senegal Idrissa Gueye and Sadio Mane celebrate with the trophy after winning the 2025 African Cup of Nations at Prince Mouli Abdella Stadium. Marakamano fanya kwa magajwang mane Oboke mabende no secheponwa gi thuolo ni Oboke ne Roma Daily Nation kata kamano kaponi Oboke ne Roma no mar The Standard wang nyalo chopo to wanyalo ng'iyo ni mapiyo mago mabende ni ite kanyo mapiyo wakaw yo machok ka waduogo to wabiro kod tielo ne Roma twak mopogore iluonga ni Sadoyo kachilo kodaka an Brenda Agenyo. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore jotugo motimogi kuonde magitimogie to gin tuke magi mabiro mana emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together.
Piny koruto oru gi mare, emomiyo Color TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Ka bende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Ka wachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Ka bende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. En gino makare mar chako odiochieng' gi ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi ruodhi. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar leson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar sabato maler ngeso ka ngeso chakre saa 12 mar okinyi nyaka saa 3 okinyi to mana e wang' jowi mar Color TV nikech ma e odwa. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Color TV. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Piny koruto oru gi mare, emomiyo